Obila ma Migori katiyo kanyakla gi tend kor gwenge ma Nyahobe sub-county ma Uriri timo apedha bang' jago moro ma jahigni 45 kawo ngimane oko owuon bang' chwanyore gi jaode nikech otamore tedo ne gweno. Jalup ruoth ma Nyahobe John Atonya wacho ni jagono ma ong'ere kaka John Rugala nolorore ei ot kendo motiayo mach e odno ma ot wang' membo tho iye kanyo. Totoro mana jaode wacho jamani kama gik makechgi koro biro ne jaode yangi gweno moro kanyo to jaode kone ma gweno nyathi to wacho ni nyathi mane madang bere gweno kala dala kata mama jaode kona gweno kidwa ni mondo wayang to nyaka wayud consent from nyathi ni Migori ka koro modhi adhi wacho ka utame gweno kare ene wane to kako wuok odhi chamo gigi nego to duogo rawo to ko ng'ama gala to riembo mama ne gisebedo gi gwambruok kuom ndalo malach kae to apane gi chwoyo achwanya from morning ka chopo gotieno to ma riembo to dhako ringo olorore ot nyaka beno omoko mach nikech ot en gima nobedo fashion maber gi mama koro no otia mach ot ma ot owang' te kabisa. En bende notho mane osetere Mochari district ka. Kaunti ma Migori gikone to oyudo board